Kawadhi nyime ni duol mata Yiero pacho ka indi Iebc koro to chiwo siem ni samoro biro chuno gi mondo gichor nyime Yiero moko kuom gwenge ma bende pod ni kod buche kata keses e nyime doho. Kolose iwacha makamano ero jakomo mar duol ero Migosi Wafula Chebukati owacho ni deko mag buche moko ma bende jochung' ne omako e nyim doho ok nyal miyo Yiero maduong' we ma ok otim tarik 9 dwe mar 8 mar higa ni mana kaka nosepangi. Chebukati oloso kinde yawo ayanga chenro ero malando Yiero kod chike kuma bende owacho ni tima mabiro dhi rango kaka ballot papers igoyo e piny ero mar Greek biro wuok e pacho kaendi nyaka Greek ono ero ne rango chenro makamano. Kapo dwar mane weche go komoto record Hikruok ma bende Iebc timo ne Yiero maduong' e dwe manyien ni apisa mandiko duond buche pacho kaendi koro biro chako chiwo tiegruok makare ne joma bende biro tiego jomoko e wi Hikruok ne Yiero kochakore chieng' Tich Abich mar juma ni nyaka tarik 2 mar dwe mar 8 kata mar dwe manyien. Kolose kinde yawo ayanga chenro ero mar political education sourcebook kanyakla kod tiegruok mamoko ne agents maggi. Mikai Anderito mabende ene political register kata register of political parties owacho ni agents gin joma bende biro timo tich maduong' ahinya e rango chenro mag Yiero. Ginero mabende miyo tiegruok margi nyaka bed motegno ahinya mondo giokony neno ni chenro matimo Yiero kochopo odiechieng' tarik 9 dwe mar 8 obedo maonge kod chochni moro amora. The reason for this book, first, is to allow Kenyans interact with the political processes as defined in laws and as practiced in this country, as Kenya, and the gaps that we need to address as citizens, and try to endear Kenyans to political processes, because Kenyans sometimes avoid political processes and thinking that they do not affect them. Kindly select agents carefully. We are giving this quick guide to help you even in the selection of your agents. One of the most important facts to select an agent is loyalty. Loyalty to the political party, loyalty to the political process, and believing in the ideas of that political party. Iebc is such an important institution given our history. And I can tell you this because there are many young people in this room, and I get very concerned sometimes, especially through this season. I have met young people who have told me, I don't know whether I want to vote. Emphasize on the issue of inclusion of persons with disabilities in the entire electoral cycle. A level playing field for political parties and for the people to participate in elections as expressed as in RPP. So it is our great pleasure to support all the approaches of RPP when it comes to inclusiveness, working with SIG, working with the rule of law for parties.